Facebook ni betinde nyiri yote yao. Kichwada ae gi emoji mar love to se biro. Mara Facebook ni nyiri be Facebook kama. Facebook kae to gi yot. Tinga ni yot ma. Maxi jako chola. Wachi udu mera. Makuri nyero maesi udi makuri chode sibu. Ne group mar ginene mar ne group Maxi agoe wanga. Ne madong group. Maxi karitindi lemo. Ma group mar joga. Nenore ni ntiere gimisene no temo misene ne mbele ni kakuru amwani mondo mbele. Temo se temo ji. Omera. Wachi wapimni omera. Omera haka moro. Kure. Onyango ni matek. Nyango mane? Kachief. Griambo. Malo. Tiene kachief okwadhiga dhiya. Griambo to kawuoni dhi kachief chudo ni dhi. Onyango nyo chige okonyore. Onyango rimba. Onyango rimba chige okonyore. To nyuolo nyithindo Nyasaye omiye rude. Achiel kwar mapok one kata na gweng'wa ka. Achiel dura ting konyango kendo chal gi patu Onyango matoke ma kisogo ne mo yware mbaka mar nyathino. Koro Onyango tamore ni en nyathi mar ting chae mare moro ni okia. Koro kachief opong ni Koro Onyango wacho ni mama no goye chenga. Onyango wacho ni mama ni no goye chenga ni sama nyose bolo mare to mama ni nyo nitie kaka wuotho kadhi chiro to duogo late. Onyango. Weche go tek sani kanyo ma Onyango yalo. Winjo. Onyango tip yes very good bane timo maber tamri atama kabisa kaka dine ni setamri no. Gwaga tiendi piny nikech ere kaka nikech Jeffo pimo na gino ne yande. Ere kaka machielo no landa moro no tureti. Kata ka en kambi mar soda donge kok wuotho gi krede to Fanta be wuotho gi krede. Nitie kaka wuondi tamri atama. Tamri. Manigi muodhi. En nyaka waketho odeno. En paro ni yande. Nikoro ni wamor ga kode lande ka. Eto ka nyoche den mane nyoche wamiyo jakom mar cha. Machiche mindi mama. Manyo wamanyo kamagi. Mati yularo mo wene ni wene ulo Onyango. Kae to bukiro dio kendo ni en bende koro ni koro seja. Koro sani. Odeno wadhi ketho. Koro ngeni wanto koro ni none no.